Kawa ya Mombasa nyakora mgajonga teri nyake county ma Kisumu kama pinyo wacho mar county ma Kisumu. Odonjne jadolo John Juma Pesa mar kanisa mar Holy Ghost Coptic Church of Kenya maitudogi ketho mar loro ne ji ma pachgi owilore e kar lamo mare. Burano yango ni ji 23 ma pachgi ok tamam ogenegi ni lemo negi kanisa no mantiere Kisumu kendo gikalo e midhiero ni mar onge konyruok makare korka yudo gigo maginyalo tiyo go ngimagi mapile ka pile. Jalbura Fatuma Rashid mado mawina me county ma Kisumu kone ibiro chak winj burano tich abich jumane. Apisa mag thieth kod ngima oganda e sub county ma Kisumu Central okone gin kod geno ni doho biro chiwo ratiro ne ji ma olor negigo. I also note the urgency of this matter. I will therefore allow the application by the defense. I direct that they will file a response to the application and serve by close of business Thursday this week, that is the 26th of January this year, and the application shall be canvassed orally on the 27th of January this year. This is Friday this week.